Wachna mogik en ni Joyce ka dok piny mar disposable income joma nyaka ma gino bro hinyo mogik bende ma samoro ne ok wawacho gin jok kembe mag bengi ma mi chiwo hola nikech ing'eni sama ing'ado mshahara to ichako gi priority areas gibro ng'ado ma statutory go to gik gimoro miluongo ni loan deduction jotich mang'eny bro dhi below a third rule kae to nyiso ni pesa mano nego beni gichulo bengi mane hola mane gikawo ok gibichulo mae bro miyo non performing loans mag bengi mang'eny dhi malo kendo bro ketho ohala mag jo bengi kendo mano kendo bro duoko uchumi marwa piny. Koro an gi madawachi ni ochuru to nyaka wachul to ko chule to sirikal bende obed responsible e tiyo gi pesa ma jo piny ogolo e yor oshuru. Erokamano ahinya Mollyne Achayo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ichop Kisumu kono mar mondo mi riwri kodwa